Wadhene mbele nyako Ramogi riwruoge ma ok mag piny owacho wuok tung'o suo kod jatend migawo mar ohala Moses Kuria kuom siro ohala mar ndawa. Riwruoge wacho ni okang' mar romo kod moko kuom jotend kambi maloso ndawa e pacho ka juma mokalo ne ogolo ranyisi marach ne nyalo bedo ni piny owacho ok oriwore e paro mar rito ngima mag oganda. Edwin Okoth miyo ler mathoth ewi wachno. Riwruoge 10 makedo ne ratich oganda koro ne owuok oko mar kwedo romo kind jatend migawo mar ohala Moses Kuria mane otimore chieng' tich adek, kama Kuria ne osingo ne obiro siro kambi mar BAT e nyayo ohala mar uso ndawa e pachoka. Jatatije mar riwruog Consumer Information Network Samuel Ochieng wacho ni okang' ma kamano biro e kinde ma migawo mar thieth osebed ka kedo kod tiyo kod ndawa. Kuom mano piny owacho ok ti kanyakla. Sirkal wang'e ni en sirkal achiel. Kantie chik kata position moro ma migawo kaka mar thieth osekawo, to giwacho ni tobacco ok en gima ber. Migawo mar ohala wacho ni gin to gidwa ni mondo ohala e weche mag tobacco kata ndawa onego medre, kendo gitemo ywayo jogo man gi pesa kata manyalo keto investment kata manyalo kelo kambe mondo oket kambe madongo mag ohala e Kenya kae. Mano chandowa kabisa nikech nere ni ok wawach dhok achiel. Ochieng dwaro ni mondo kawne Kuria okang' kuom ketho chik mayango kaka jotije piny owacho onego ti kod jo ohala mag ndawa. Chik mantie no mane Tobacco Control Regulations 2014 wacho ni jatich sirkal moro amora mondo rom gi ng'ano man e kambi matiyo gi ndawa maloso ndawa kata mohusika gi ndawa kata tobacco, nyaka be ni romo no ong'eye ni gidhi romo chieng' ma kama. Nyaka be ni luongo joma moko mondo bi ong'e ni to jogo romo kendo giwacho ang'o. Ok onego bed romo mar siri ni wanene mana social media ni ne waromo ka gigo picha kata ke ginyiso gik mane gikale. Mano mokwongo. Omiyo mano jatend migawo mar ohala okalo chik. E romo mane Kuria oromo kod weg kambi maloso ndawa mar BAT, jatend migawo no ne osingo negi ni obiro yawo negi thuolo mar miyo jopur ndawa cham mamoko mondo pur, chiendo ma obalo kod moro ma piny owacho osebed kasiro. Sirkal nyocha oseriwre gi WHO mamano organization maduong' e piny mang'iyo ngima mar dhano, to oseriwre nyaka gi FAO ma nyoche koro watemo golo joma loso ndawa, jopur mag ndawa mondo giwe puro ndawa, mondo gipur gik mamoko kaka oganda, nikech waseyudo ni kata counties wa mosebedo ka pidho ndawa ri samoro gine ma gidhiere mogik gima ndano konyo gi onge. En odwan mondo duokgi nikech koro gibo puro ndawa to gipuro gima chielo kendo. Koro waneno kamano chwanyowa kabisa. Jotend riwruoge go koro neno ka gima piny owacho siro ndawa makate meto mag osuru mawang'ni ne ok omednegi osuru. Higni 5 mokalo osebed ka gik tobacco kata gik ndawa gimoro ma tobacco to bed na nicotine pouches go imedo ga osuru margi. To e higa ni e finance bill ma koro nyocha okalni ok omedi osuru mar ndawa kata gik tobacco go kata matin. Kata obedo ne wakwayo mondo medi to mayo mayot mar yudo pesa, to gidhi nyime to gimedo kuonde mamoko mahinyo ji. To kama wanyiso gi ni gimedi makata sirkal mokalo nyocha tiyo godo mondo oyud pesa to giweyo. Kenya en achiel kuom pinje manoketo kogno e winjruok mar piny mangima mamanyo yore ma inyalo duok godo ndawa piny kaka yo mar rito ngima oganda kaachiel kod alwora. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.